Kibaki ne nitie pesa mar free education. To NG-CDF no pod mana ne nitie. To gini koro biro nikech sirkal modonjo ni okoluwo ratiro ahinya kuom chiwo pesa kaka idware. Giketo gimoro new funding model makoro konyo mana universities to ok konyo nyithiwagi. Ma emomiyo conversation biro e wach NG-CDF ni. To kitimo public participation maber, ang'eni at least 70% biro koni ni bursary ma MPs nigogi osekonyo nyithindo ma jochan moloyo kaka bursary mawuok e national government. To ka wan gi system ma flawless minyalo ter pesa gi te twang'eni nyithindwa dhi somo kendo pesa ni dhi giknegi, mano to yie yani gigi oriw. Lakini Kenya ka an principle ni konwa ni capitation en 22,000. Ta anonge higa mana yude 22,000 nyaka wuok. To sani ka dhi education committee osewuok e 22 oduogo 17. To 17 ni last year skunde mano yude mogik no yude 11,000. Tenene 6,000 bende ne okotere. Ka koro capitation kende mawinjo bed ni support schools ok nyal trickle down e skunde go. Makata sama wawuene pesa mar first term mar skunde poko chul morum. Koro pesa ni kochako tere national government be wan ga dieri ni jopiny dhi yude. To ka ok giyude to udhi penjoga. Afadhali MPs maungogi munyalo dhi mukone ni mung'e ni nyathini jachan biro time maber moloyo kar tere national government. Wach na mogik ting'eni ajasisa nyaka mos jokibira. Mage jok muketa ka igeji gin bana machiegni ka. Aduko ne gero kamano nikech ne giyiera od bura. Anyalo biro mawuo gi jopiny kendo gi jowa mabe joluo kwa wacho kaka watiyo gi pesa NG-CDF kendo an atiyo gi pesa no yo makare kendo jopiny biro jaji kwa tieko kendo basari wachiwo maber ne jopiny. Erokamano ahinya. Dede Bonyere Pradek. Wachna mogik akwayo bunge marwa endo